To e kaunti ma Kisumu e gwenge mag Muhoroni kocha ne jaod bura ma Muhoroni mano migosi James Onyango Koyo koro nosidho ayanga chenro mano mar biro kawo nyithindo ma yande koro notimo penj mar klas 8 kata KCPE ma oluonge skunde mag secondary mag national e familia go mochando e kar chung' od bura nogono ma Muhoroni. Migosi Koyo oyango ni mano bende koro en tielo mar 9 mar chenro ma kamano ma gisebedo ka gitimo chakre higa 2014. Oyango ni koro nok mar omenda gino ma bende osebedo koro kathiro rowere mago mariek ma bende koro ok nyal dhi nyime to kod wechegi mago mag somo. Noyango ni apise osebedo koro katimo chenro ma kamano ne rowere ma bende koro notimo penj mar klas 12 to noyudo thuolo mar dhi e mbalariany mopogore opogore. Koyo owacho ni moko kuom chenro mag dongruoge ma en go ne jo-Muhoroni gin kaka loso yore chiro kembe mayudore e sub county no kaachiel to kod nyayo wechego mag somo koriwo nyaka weche mag arita kwe. Kawuono ne wan kod nyasi mar kawo nyithindo moluonge National Schools moa Muhoroni sub county. Kaka ung'eyo kana achako tich 2014 nabiro gi chenro moro ma nyathi moa e public primary school. Kech an gi in kata ja press migine kan kik iwuona nyathini nyalo somo Manyata primary school. Nyathini ringo go mana Saverian to gi skul mamoko go. So nyathi mineno mobiro makelo kaka wuoni kida demonstrate ne jonyuol gi bende ka. Gi nyithindo moa piny mar ngima gi nyithi jomodhier. To chon ne ka oseluong nyathi Kanga kata luong nyathi Nairobi school ma wachiwo kage kata luong St. Patrick Iten ma wan go kani kata Maseno. Negi kawo nyithindo go to gitere gitero e day schools mane kor gwenge. Kecho ginyalo pesa ka. Koro kana abiro neno gini ni limit nyithindo man go buongo monego excel. Koro miyo gini koro kech fiso tamogi koro gisomo ka ara nyithindo koro bedo jopuonj moko be end up mana we kata skul e kore kanyo. So nyaka na chak telo na kon nyathi moro ma moa Muhoroni motimo KCPE e skul ma public ma Muhoroni to luonge National School a sponsor 100%. Nyathi athia moa Muhoroni ka mosomo e skul moro amora e Kenya ka motimo KCSE moluonge public university dhi timo medicine, dhi timo engineering, dhi timo architecture, dhi timo law at a sponsor 100%. So my 9th edition mag nyithindo machako ka nyithindo mokwongo timo masters. Ng'enygi gin engineers gi lawyers. Kane covid nyicho waromo gi romo moro higa ka higa dijo neno gi kara mose excel ka machiegni abiro timo nyasi no tok yiero. Ke jan gi confidence ni an ma pod antie. Yiero ibiro tim tarik 9.